Pogore gi Manyakwar Mgajwang' atiri kaunti ma Siaya kama gikone to doho ma Bondo ochako winjo buch nek mar Vitalis Okinda jahigni 29 mane otho e yo makelo chich e tesend obila ma Bondo chieng' tarik 10 mano mar dwe mar achiel mar higa mar 2022. Kaka Steve Biko lero, duol marango tij obila IPOA nosegolo lipot matudo obila ariyo gi tho mar Vitalis. Kendo bang'e to burano ne odwok piny e rang'iny mar nonro ma idendo gi dho chike ni inquest. Bang' tho yo makelo chich e tesend obila ma Bondo dwe mar achiel higa 2022, anyuola mar Vitalis Okinda osebedo karito gi siso mar neno odiechieng' madiera biro nyanyore e lela e wi gino mane nyalo kelo tho wuodgi. E nyim jang'ad bura Christabel Maiyo, maromo joneno 5 nochopo mar chiwo nendgi e wi gigo maluoro tho mar Vitalis. Opogore kod jonyuol Vitalis, Irene Chepng'eno, obila mane nitiere OB kata France Office chieng'no, bende nochopo mar chiwo nende. Irene wacho ni noneno ka mosenindo Vitalis omuocho lweny gi obila machielo moseyang' nyinge ni James Bennett, kendo noringo mogoyo lipot ir OCS mar tesendno. Bang' tieko ywaruok e kindgi, Vitalis nosiko ka luongo Irene kopiemone ni rem nosaso dende kendo nogombo mondo tere od thieth. Irene wacho ni nogoyo lipodego nyading'wen ne OCS, to kata kamano onge okang' mane OCS okawo nyaka nochopo kama ne otere od thieth kohewre. Bang' chopo e od thieth ma Bondo, lakteche noyango ni Vitalis osewito ngimane. Bang' magi duto, Irene ne ok obulo ng'or e tesend obila ma Bondo nimar noloke kendo chware tesend ma Usenge. Burano ywayo joneno 16 kendo mamoko 5 kiny ne gol nendgi e wi tho mar Vitalis. I'm taking this situation that you're not aware how many witnesses you are calling in total. So as you 16. So you're calling 5 tomorrow. We remain with around 6 in the next hearing lead. So that should address your question. Okay. E kinde no, okil mochung' ne riwruok Okinde pacho ka LSK kod familia mar Vitalis nokwayo doho mondo oru winjo weche mag jonenogo mar neno ni anyuond Vitalis oyudo ratechgi. Iyudo ka higa mar 22 nyaka sani ndigni 3 ka janyuol pod gombo nong'e gima nonego nyathine. Koro waneno ka kot ma Bondo be osenyiso ni gini wadhi tieko by juma ni Kenya, juma ni watieki. Koro wagoro kamano ni kot dari gi odich lakini gi amua ni giyudo sea magini wadhi tieko mondo kowuok korumo tarik tich abich to janyuol dhi nindo kong'e mabe norito mana duoko koa e kot. Report mane Ramogi TV oneno mawuok kuom duol marango tij obila IPOA notudo obila ariyo magin James Gariba Bennett kod Winston Obare Odhiambo giyulo e tich mar rem tero Vitalis e od thieth bang' yudo rem mopogore e dende kokalo kuom lweny manobedo e kindgi. Mopogore kod ma, obilago bende iseyo kuom tiyo gi teko mathoth kuom Vitalis. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Nyakwar Mgajwang' apisas mag IPOA timo nonro e wi nek mar karan machon mar od bura ma Siaya Felix Olwero mogo